Mana moso lwete kende mana ema ok dodwa. Ing'e ni wach mar mosruok ni to oa mana konchiel. Pok awinje ga ka joka Azimio wacho ni gidwaro mosruok gi ng'ato ang'ata. To mosruok ka koro wakete e rang'iny mopogore opogore, ing'e ni mosruok nyaka bedie. To koro gi ofulo nang'o kimosori gi wadu timosori gi wadu ni iyawe gokinyi kose igone oriti godhiambo. Koro mosruok ni onego ginyiswa ni en mosruok mane nikech kopo ni ila mane gitimo gi Uhuru gi rais mosedhi mose manosewuok e kom Uhuru Kenyatta to macha ne kelo kwe to gin ka ok gidwar kwe to giwacho ni gin ok gidwar mosruok mar kwe gin gidwaro ni gitim atima timbegi ne giseloyo mana kaka ne giwacho mokwongo cha mondo mi koro ji odhi ka Raila oneno ni timo timbege kaka ojatimoga to med timo lakini kik giwach ni ok gidwar mosruok nikech mano nyiso ni ng'ato nigi sunga e chunye to sunga midwa kelo ne ji e telo telo onge ok kel gi sunga telo be ok ibiye gi timbeu madalau telo ibire gi weche mag jopiny to gi kaka idwaro ni orit jopiny to Raila no bende kowuoyo to en bowuoyo mana kaka japiny ok owuo kaka jatelo mar ok.